Opakruoth kwara mugira kamana nyokum kitera mugi TV kaune wangsai chenro maroma rang'ich welo bang'e saa 3 twabro go mbaka e buch jopiny kaunti ga wendo modhial Honorable Babu Owino men jaod bura ma Embakasi East wadhi go kode mbaka ni age kirikeke mar siasa ochomo kanye gin giwegi giwacho ni gin jo Kenya moja obro winja ne ire kanyo ni Kenya moja ni opogore gi ODM to gidwaro nang'o e mbele ka mane mbaka modhi goyo e buch jopiny sani to wantiere ga gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa megiche manyien ma wan go. Tipo mar video wuok ka nyiso kaka nyocha miyo ma jatich olwar ka wuok e gorofa mar 5 bang' tajiri mage dhire oko e kar dak ma Kilimani. Gik manoch wachna dhi biro timore saa 1 ochako timore saa 6 moko saa 5 moko saa 4 jok mano ket kaka POs most of them gin make one candidate registration mag jo party jomoko koyudo nying gi welo mar jochung' ma Kasipul bagi ka tungni ma kagi kacha bendo neno e kinde welo no adwa bede ndara nyaka chieng' ma sirikal ni yene ogibiro chulo joma tiyo negi. We shall not go back to work come what may. Ng'anyo mar jotij mbalariany odonjo odiochieng' mar 8 ka gimedo seyo chik jatend migawo mar somo Migos manyo nyisogi ni gidog e tich. Erokamano dweru winjo pachi 2-3-6 kaka inyalo yudo. Welo mar jochungi otiko mar ODM laro kom kar chung' od bura ma Kasipul ne obagi kawuono to kaka jafwambo marwa Ali Abich leronwa welo no kata kamano ne obedo gi tungni ma kagi kacha ma oweyo ka okethi nyamburko mar jachung' Boyd Were kod jachung' Newton Ogada. Marowelo mar manyo jachung' mabiro dhi fodho bandera maduong' bura mar ODM yiero maduong' mibago Kasipul tarik 27 madwe mar 11 higani welo mane ochan ni chakore okinyi to kata kamano ng'ikruok ne obedo maka gi kacha mane odeko chako chenro no ywaruok e kind jochung' ne oneno e kar ombulu motelo ne chako yanga chenro no jachung' Newton Ogada mane oloso bang' luto ombulu nyatindo ne oseyo duond bura mar ODM mane okoni ne odigo chako chenro no kendo rem keto kenge mowinjore e welo no. Gik manoch wachna dhi biro timore saa 1 ochako timore saa 6 moko saa 5 moko saa 4 jopiny nokono bed kanyo saa 1 okinyi ne gitedhi saa 1 okinyi pod ok gite pok ombulu chakore sani and wawuondre ni yiero ni otim maber jok mano oket kaka POs most of them gin make one candidate mane gimo realize training no otimnegi ma proper nikech jomoko nyaka saa 3 pok obiro kawo the ballot boxes and the ballot papers. Ka wapenjo gi reason riko ne gimede wan tawea ogochne gi kinyi sani. Kana wapenjo mondo rom kodgi no tamu romo kodgi. Gi ngamo chung ne yiero kabiro ngoi tairo. No tamu mamo ko romo kodgi. Chakre nyaka no chak demand for this. If it is not free and fair ka okubedo mbulu monego go wadhi tamore kaka jo Kasipul. To ka watamore gibiro ne rito yiero ma 27. Adel Otoman mabene na achiel kuom jochung' ne okwedo tulo ka achiel kod kethruok mag mwandu manone e kinde welo makamano. Jopiny oyudo mana thuolo matin mar vote chakre saa 4 nyaka saa 7 kanyo bang'e guns gikawo polling stations givamia polling stations giriembo ji gikawo ballot paper to wawacho ni ODM wabiro support candidates mamoko mok mag ODM. Koro beduru tayari nikech ase report gini ne OCPD a report gini ne Felix the returning officer ase kendo report gini ne the commissioner mabende secretary Mr. Tairo. Jachung' Boyd Were mane oloso bang' luto ombulu agoro sare ne ojiwo kwe ka okoni chenro makamano ne ochakore makare. So far the process is good. I've already casted my vote. It's wonderful. So I want to urge
everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day, we only need one candidate. Kata kamano e thuolo mar ombulu no, tungni ne obedo makagi kacha, ka oriwo koda kamonjo kweth nyamburko mag Boyd Were, mano weyo kadek kuom jokethore. Bang'e bende kweth moro ne omonjo kendo ketho mwandu e osiptal mar Berels manitie Dol Kodera, ma bende ne gikethe nyamburko 6 mag jachung' Newton Ogada. Kawuono aduogo kendo mondo mi ashuhudia gimotimore ne my colleague brother Kefa Newton Ogada. En gima lich kendo en gima iwuoro kendo en gima igogi uma. Gibiro magigo jotuo, gibiro magiriembo jogweng', gibiro magiketho mwandu. En gima ok wabiye, nwasewinjo report ni from yesterday. Mo obiro kod probox mokala 15 otimo timbe mang'eny kabisa. Ma dala kama Newton Ogada kete gima en moyute maber kendo chutho gik moko kethore kar kama mang'eny kabisa. Ka geche okethi an mokwongo lawa maluar makata kuma chiwa kia. Sani endi ka gini ne timore ang'o makoro Kasipul dwaro mondo watim ka wan jogene. Wan kaka mine wachwanyore kendo kwa winjo maber gi telo mar ODM. Kama e party mane jogi okelo mondo mi obi oritwa. Ok nyal timore nikeche. Kawuono ne onge kura mani goyo. Kawuono ne onge geche mane winjo biyo polling station makalo 50. Omiyo wawinjo marach gi chama mar ODM. Gima nogado timo onge. Ma opogore kod jochung' adek go, mamoko mabende ne laro tiko mar ODM, oting'o George Otieno kata Jombota, kaachiel kod Daniel Okindo Majiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duond bura mar Wiper Patriotic Front koro owalo jachung' madhi laro kombe mag od bura ma Ugunja gi Kasipul e yiero madundo tarik 27 dwe mar 11 higa montiere ni. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso geno ni Medusa Orodi Odhiambo mochung' Ugunja gi Dion Oluoch ma Kasipul biro kawo kombego e yiero magin godo motelo ne yiero mabiro. Kwa hivyo tukae tu wakakamavu. Ushindi ni wetu, na sio sisi, ushindi ni wa Kenya, ushindi na watoto wetu Generation Z. Lakini gimaduong' en ni Ugunja constituency kane wachake kwa ng'eyo ni constituency madhi konyo jo Ugunja mondo gimed ngimagi gibed jogo man gi yuto. Mane gima dhi timo Ugunja. To Wiper biro gwach mar ukombozi, biro gwach mar gonyo ji e twech mamuharo mar bedo maonge pesa. Ukombozi ni mwakelo. To wadhi okomboa ji kuom ang'o? Wadhi komboa ji kuom gima osebedo komako ji momiyo ji onge gi yuto maber. Mane focus marwa. Koro joluo be kawuono ofwenyo ni party achiel inyalo thirwaga ahinya. Mane momiyo wawuok wadhi gi Wiper Kasipul mondo jo Kasipul oyier ni to wayiero chama koso wayiero dhano. Mane momiyo na wuok. To mo ahinya momiyo awuok kaka japuonj, aneno ka education system ma Kasipul is very poor, and mano e gima dhi mondo alosi to kod kwe ma Kasipul. Anyuola mar Simon Warui obalo kod duoko mar keko duoko mar bero ringre wuodgi manowito ngimane e tesend obila ma Central Mombasa. Kaluwore kodgi, ringre Simon ni kod adhonde mamoko moting'o alama mar decho e ng'ute, wich mobarore, lwedo motur e kind adhonde mamoko. Cynthia Onyango lero no wachni. Ma e chal mar sel manogeng'ne Simon Warui bang' chwale e tesend obila ma Central e boma ma Mombasa. Idier ot en remo molak kendo obila nonyiso anyuola mare ni Simon nochikore molwar piny e dier ot moyudo hinyruok manokelo tho mare. Mary Njeri ma en min od Simon lero ni wuon pargi no ne riko dhi tich e boma Nairobi kaka pile, to kata kamano chieng' ngeso juma mokalo ne ok oduogo ot. Gino manochuno jaode mondo chak manye, ka Njeri wacho ni menyo mare nogore Luanda, gino manochuno gi mondo gigol lipot ka obila ma Kamukunji e boma Nairobi. Ler ma ichiwo gi owadgi Simon manyinge Anthony Kariuki yango ni ripot ne owuok negi kuom chuk dar moro e boma Mombasa ni owadgi okwany ka ngimane ok ni kare. Bang'e noter Simon e tesend obila ma Central Mombasa kama yangore ni noduogo wite ngimane. Anyuola ne oramo ni ok giyie gi duoko mar bero mawacho ni Simon nowito ngimane kaluwore kod hinyruok manoyudo bang' lwar piny e sel mar obila ma Central Mombasa. Nataka tu nijue ni nini ilimhapenia. Wanasema alijiwa lakini sikujiwa.
Huwezi jiua ati uko unakaa umenyongwa, umevujika koo, umevujika mkono, ati alafu uko umejiangusha. Mkono yake bwana nambo ilikuwa imevujika. Mimi nikienda kumwona nilipata ako hivi. Gipenjo ni kaponi Simon ne tuo. Ere gima omiyo notere tesendo bila to okar thieth. Na kama alikuwa alive, bona atoke kwa cell kama yuko. Nani alimkibiza hospitali? Anyola bende wacho ni nyaka gie sani pok giyudo sim Simon magi wacho ni dipoka oduoko penjo magin go ewi tho mare. Simu ya Simon haipatikani, iko wapi? Simon alikuwa na simu. Hiyo simu kufikia sasa haijapatikana. Jokedne ratich oganda bende wacho ni geno margi duono kuom duol marango tije obila IPOA magi wacho ni ok mi jopiny geno ewi thoe mamako obila. We have not been satisfied with the work of IPOA. So we are telling them that they need to pull up their socks. Kenyans are losing faith in IPOA extremely fast. Today, if police want to arrest me, when they want to go for human rights defenders, they will locate you in 5 minutes and they will tell you where you are. Why is it that they cannot trace Simon's phone? Gidwaro mondo kwach kicho donjre nonro mar tho mar Simon Warui kendo mi anyuola mare duoko madwarore. Whatever you are trying to feel into Kenyans' minds that Simon Warui committed suicide, then Simon Warui would have committed suicide in Nairobi, would have committed suicide in his home area, Nyeri. Why Mombasa? The officers who were present on that fateful night when Simon Warui lost his life should have been suspended to pave way for investigations. Calling on IG Kanja to stop defending killer cops in this country. Anyola mar Simon makoro ne golo ringre mar watgi machielo e kar kano ringre ma Montezuma e kaunti ma Kiambu ni kod lit ewi masira machielo makoro juko gi no kendo makoro chuno ni gichak goyo kwan mar iko machielo ka ywak margi to en mana yudo ratiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wang jowi mar Ramogi koro yudo tipo ranyisi mar odiochieng' mamiyo ma jahigni 54 Zaituni Kavaya wachore ni nyocha olwar kowuok e orofa mar 5 e kar dak ma Kilimani, Nairobi ka. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, anyuola mar Zaituni bende koro bago ng'anyo mar sundo obila mondo ne ni oyudo ratiro mare. Odiochieng' achiel tok anyuola mar Zaituni Kavaya yudo duoko mar chenro mar bero ni chalo gima nogoye obindi kata nogore kama tek. Tipo mano mak gi janeno moro onyiso chal mar odiochieng' mano wite ngimane. Kaluwore gi nonro, Zaituni nolwar kowuok e orofa mar 5. Pichani nyiso dichuo moro morwako shati marachar ka omako lwet miyono ma orwako nanga marambulu ma odowo kendo liere varanda kata balkoni mar odni mani orofa mar 5. E pichani miyono nenore katemo lor mar chopo piny orofa machielo mar 4 kaito nyake mar 3. E orofa mar 3 kanyo bedone matek mar medo lor kaluwore ni onge kanyo monyalo mako mar geng'o lwar mare kaluwore bende ni dirishni makanyo duto lor. Tipo no rumo gi kanyo ka bang'e to ripot ma joneno wuok oko ni gikone onolwar. Komachielo, wede Zaituni kachiel kod riwruok jotije mag udi obago ng'anyo chakre gwenge ma Kibra nyake kar kano ringre ma City Mochari kaka yor sundo bila chiwo duoko mapiyo kotenore kod tho mar Zaituni Kavaya. Pengele cha C189 na C190 ambayo inapigania haki za domestic workers, tunaomba rais wetu pia aweke hizo na wapitishe ratification of C189 and C190 na not only paperwork but we need action. Kaluwore gi komanda mar obila matesendo bila makilimani Patricia Yegon gitemo matek maneno ni ratiro yudore kendo mar fwenyo ni to enio mane magiko no fweny godo ringre mare. Position mamangu alikuwa ameweka ya kujinyima na kutupatia sisi watoto wake kile kitu ambacho tulihitaji maishani mwetu. Alikufa akitutafutia, mamangu amekufa akitutafutia. Amemaliza kazi, ametoka, anapigiwa simu arudi, kumbe anarudi kwa kifo yake. Nataka haki itendeke kwa mamangu. Tahakikisha Zaituni amepata haki yake. Tumeanza uchunguzi na uchunguzi inaendelea. Tuko na kesi inafanywa na DCI. Yule mtu atapatikana na hatia
atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Nyakasani achije moka ngwen mawachoreni mag piny Sudan osemaki kitudo gi Thomas Zaituni kendo dinegi itesendo bila makilimani kadoho nochiwo chik mondo mi dinegi kuom dala biriyo kanonro dhi nyime. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. En wach marach ahinya. Attorney General nyiso doho ni gin gionge gi ng'eyo wi tho mar Bernard Kawiru ma en achiel kuom obila mane odhi e piny Haiti keto arita. Ma en biro bang' jatend piny Kenya William Ruto landa yanga e romo moriwo pinje ma obagi e boma ma New York ni Kawiru en achiel kuom obila 3 ma osewito ngimagi e piny Haiti. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ote manogore itanyuola mare gi buok maduong'. Ote manochiw gi jatend piny Kenya William Ruto e boma ma New York e piny mar Amerika e kinde romo manokelo kanyakla pinje e piny mangima. Ne en ote manochiw gi jatend piny kanochiwo luor kendo opoyo obila 3 ma osewito ngimagi e kinde ketarita e piny mar Haiti. Kata kamano, ne familia mar Kawiru ma e thuolo mokwongo mane giwinjo ni wuodgi ma osebedo kaolal ne osewito ngimane. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kawiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Familia no kawuono ne ochope doho kadwaro ng'eyo adieri e wi tho mar wuodgi ka giseyo Attorney General kuom rem keto gi ler e wi wachno. You can imagine how painful it is. 6 months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti. Okinde familia no nyiso doho ni ote no ochiw gi apis mamalo mogik ma en jatend piny ka koro gimako bura ne Attorney General kuom pando tho mar wuodgi. Attorney General kata kamano kwer ni oonge kod ng'eyo moramora e wi tho mar obila no. Our position, my lord, has been missing in action, and that's what we have filed in our affidavits. We have decided, let us give them the benefit of doubt, let them verify what we already know. The international press, the BBC, the Guardian, and all those other papers have amply reported on this issue. BBC actually sent a reporter to come and investigate and talk to the mother and talk to the relatives. Attorney General koro kod doho mondo mi omigi thuolo mondo mi gitim nonro matut e wi wach makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag jotije mbalariany ka moriwo jopuonje bore riwruoge mag WASU kod KUSU oseyo chik manyogol kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba madwaro ni gidoge tich. E ng'anyo ma okelo kanyakla jokanyo mag riwruoge mag mbalariany duto ma pacho ka e boma ma Nairobi gikonyo gibidoke tich nyaka sirkal chul gopegi. Judith Mondi lero wachni. Kowuok e mbalariany ma Nairobi, od bura, apisi mar migawo mar omenda nyaka apisi mar migawo mar somo, vuvuzela, thum, en ng'anyo mar jopuonj kod jotije mamoko mag mbalariany ma owuok e kauntis ma opogore e pacho ka kendo molo e boma ma Nairobi mar chwalo ng'ur margi ne apise ma opogore. Ma biro bang' jopuonj gi donji e ndalo mar 6 mar ng'anyo mane ochakore juma ma okalo. Break ma okwongo e od bura gichwalo ng'ur margi ne jakom mar komiti mar somo Julius Meli. The demands that we have given to government, the demands that these members have been crying for all these years, we have brought officially the petition to this August House because it is here where budgets and government money are appropriated. Be assured that the document is at the right place, is it? So I want to ask you that I want to go and meet your officials. I'll be able to get the petition or the memoranda and I'll act on it accordingly. Motelo ne ng'anyo ni, jatend migawo mar somo Migoso Gamba nyogolo chik mondo mi jopuonj godogi e tich maonge leo gino magiseyo. Jagoro maduong' mar WASU Constantine Wasonga okoni kata Ogamba wachang'o
onge tich nyaka chop dwachgi. Yesterday, I was told CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him, we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Yes. Okwadhi dok chien. Nikech nyaka sane wan gi sirikal ma ka ji odhi e court. To sama court owuoyo kodgi to gidwa ni giluor. To sama court owuoyo kod joma tiyo negi to gidwa ni mondo ji oluor court no. Omiyo wadwa bede ndara nyaka chieng' ma sirikal ni yiene ogibiro chulo joma tiyo negi. Moko kuom gik ma gidwaro mondo mi ochop kare oriwo chulo gopegi ma hawo bilion 8 ma ibandho chakre higa mar 2017 kaachiel gi twak ewi ogirimiti manyien ma owinjo chak tich higa manyien. Namba achiel CBA ma 2017-2021 ma 7.9 billion, 2021-2025 2.73 billion mosechul to kod jump starting negotiation ma 2025-2029. Kapok wadok CBA ma 2025 to 2029 nyaka gi jump start. We are only going back a class a teacher office. Manaka gi jump start negotiation mar 2025-2029 CBA. Speaker mar od bura Moses Wetangula mane obedo kod twak gi moko kuom jotelo mag riwruogegi okwayo mondo mi giyie gidogi e tich ka gilalore ewi kaka ibiro chop dwachgi. Judith Obondi, Ramogi TV. Kwa kani jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen okone ogai mar obila Douglas Kanja mondo mak ji adek magin jopiny Somalia manyone kanyono kendo nyisa chaya ne bendera mar Kenya juma mokalo. Murkomen kane lusi kaunti ma Wajir kinde limbe margi mar jukwaa la usalama wacho ni tim mar koso luor ne bendera mar piny Kenya en tim makoch. Jodito go bende nogolo siem ewi timbe mag rocho ratiro mag nyithindo matendo ma ichwale keny ka kinde gipodi. Kuna habari imekera wa Kenya sana jana ambayo tuliona vijana fulani wakikanyaga bendera ya Kenya. Unajua tumechukulia freedoms yetu kwa mzaha. Tumesahau kwamba tuko na National Flag, Emblems and Names Act. National Flag, Emblems and Names Act ambayo inasema kwamba haikubaliki mtu yoyote kudisrespect bendera yetu hata kwa matamshi, na kama taifa hatuwezi kubali. I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya, bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu sifanye kazi yao. Bas mane kamodhi yumro machuo kudu bang daka matinta nukusiorote mar Ramogi TV Trevor kodi kenda wora enya gima timore Homa Bay mano kan Sara Singa nyakwaro dongo mar wang neno West Kanyamkago amoso jatelo Babu Owino. Erokamano Babu Owino biro saa 3 Sara Singa erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi pile. Mano ng'at monenwaga kaendi Ramogi TV ma William Nyadawa kan mawego kaneno weche manyien maber ahinya. Waseya ahinya tungni monene welo mar ODM must think twice on their future. Erokamano ahinya William Nyadawa. Tipani nitiere machielo kendo ka wacho ni mae Trevor maendi Baba Twins mar Onjenyo en gima lit kata jiri mabende onyuol kod miyo tipo mako kadhiro miyo ma jatich ne gorofa. Sirikal otem mondo miyo no oyud ratiche. Erokamano ahinya. Oduogo bang' dakika moko matin, kik idhi mabor ahinya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Klach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Hoho kigolo hoho kapok otegno maralumno beche bet ni piny matin. To koro kiweyo mochiek motegno molokore kala tiyudo ka beche koro ni malo kata with double. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaende kinde ma inywando kamoro achiel kendo iketo e lwet sirikal chenro magayo landruok kute mag ayaki, luoro nitiere ni lokruok makamano dhi thiro okenge ma osego e kedo kod kutego eko. Okang' makamano biro bang' sirikand Amerika chungo ser mayande gichiwo e bwo riwruok mar USAID. George Juma nigi ler mar wachni. E kinde mar dweche adek mokalo migawo mathiedho e kaunti ma Migori kautendre, kurego moko mago mag piny owacho osebiro kaloso yore mag nywando kamoro achiel chendego mag landruok mag kute mag ayaki mondo tim kamoro achiel kod migawo mar thieth bang' piny Amerka ng'ado oko kony mar omenda ne riwruogego moko mago mag piny owacho maende gisiro e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. Thoth riwruogego moko mago mag piny owacho mane nitiere kod chenro mopogore opogore mag gayo landruok mag kutego mag ayaki ka isiro kod piny mar Amerka dhi chungo tijegi e giko mar dwene ka moko bende koro osechungo. Penjo maduong' en ni seche ma ikete lwet piny owacho chenro duto mag landruok mag kutego mag ayaki ma kuom higni mathoth osebed ka isiro riwruogego moko mago mag piny owacho bende ikruok nitiere ma oromo e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko. Onge ng'ama ok ong'eyo gimonego tim when it comes to HIV management. Koro jotuowa wasewuoyogo ma wasekonogi commodities manyocha waparo ni samoro nyalo bedo maonge. The government oseassure wa gik machalo condoms nitie moromo, PrEP nitiere moromo. Process manch watimo, programs manch waran e community bende onwang'o ng'ikruok kaluwore ni gigi te dwaro omenda ne makoro onge. Omiyo koro watemo mana kaka wan jogo matiyo e kor gwenge, watemo ni mondo programs manago mathindo thindo manyo watimogi mondo warwakie weche manyocha bedo supported gi partners ka. Kata bed na pisino mochuni chendego mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wachne gisetemo keto kenge mar nywando chendego duto mag landruok mag kutego mag ayaki moko riwruogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki kata kamano to pod nitie kod to. Jomoko pod nigi luoro ka giparo ni ka gibire government institutions ok gibi yudo thieth maber kaka nyocha giyudo. Nikech waduto wang'eyo ni gimosetim higni mang'eny gi donor funding ka koro iduoge ka sirikal ng'ato nyalo bedo gi luoro koparo ni ok bi konye e yo maber. To nikech wase-train staff wa maber, wan sure structures mang'eny pok obedo kare nikech integration luwore gi models mopogore opogore. To sama wang'iyo kaka structures bro bedo uniform all over, nyaka wabed ga gete moko matin tok monwa timo the right thing monengo watim. Peter Gwengi madwarogno mar Lake Victoria Initiative wach ni dek landruok mag kutego mag ayaki dhi male kaunti ma Migori nikech midhieche mathoth ma oting'o luoro kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Ji oseng'iyo ni nyocha ginwang'o services maggi kama ochung' kar kendgi kama ginie thuolo magiyangore, jok magiromo kod kanyo gin jok maging'iyogo, duoko gini mondo koro dhi othiedhgi kod jogo mamoko ma ok odak kod kute mag ayaki chando jok moko. King'iyo kata sani nyaka nyo wach ni chakre ineno ka atamalo mag jogo modak kod kute mag ayaki idho. To watemo jiwo jogo modak kod kute mag ayaki ni onge rieko moro amora ma sirikal nyalo timo. Ne waparo ni watergi atere e osiptende mag government kaka wadwaro, to nwayudo ka ok nyalre. Nitiere kuonde ma gihero. Dwaro nitiere mondo koro pod omed keto okenge ma opogore opogore mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma oting'o keto omenda moromo e migawono mar thieth. Ok wane ka sirikal oseketo pesa moromo nikech pesa gi programs dwaro pesa mang'eny.
But kumwentie sanene county government poko keto pesa moromo. Watemo engage sirkal mondo gihakikisha ni gimedo budget. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche moko matuch mochopo irwa ka endi ni Boyd Were emoyangi kaka jaloch welo mar ODM Obagi Kasipul. Boyd noyudo ombulu 18,210 ka iluwe gi Newton Ogada manoyudo ombulu 3,037. Daniel Okindo Majiwa oyudo ombulu 621, Adel Ottoman oyudo ombulu 463 ka George Otieno nigi ombulu 396. Maendi weche matuchiro kwa machopo irwa kani Boyd Were ema koro yangi kaka jatelo mar ODM Mobagi Kasipul. Boyd Were noyudo ombulu 18,210 ka iluwe gi Newton Ogada manoyudo ombulu 3,037. Daniel Okindo Majiwa oyudo ombulu 621, Adel Ottoman gi ombulu 463 ka George Otieno nigi ombulu 396. Koro sani Boyd Were emoyangi kaka jaloch e welo mar ODM Manobagi Kasipul. Riwruok jotije maketo ler midendo ni Housekeepers and Laundry Association of Kenya koni gimor gi okang' ma gisegoyo e pacho ka endi to chutho mar gayo tuoche malandore kaka mano mar Mpox. Kane giloso Mombasa e nyasi mar yango odiochieng' margi mar Housekeepers Week, jotije go koni maino margi e jiwo weche mag ler e hotels to kod kuonde ma welo yuore ema bende osebedo ka lombo kendo medo kwan welo e pacho kaendi. Magi ne giwacho ka bende gijiwo jogo manie sekta mar limbe mondo mi oti machiegni kodgi mar neno ni gichuogo chenro mopogore mag jiwo ler kendo duso kuonde ma welo yuorie. Section whereby we were the first line of defense in controlling this particular infection, and we have come a long way. For instance, right now we are doing a lot of sensitization when it comes to Mpox, which has become a threat to the community. So what I would like to encourage all the stakeholders in the industry and even in other industries is that let's embrace housekeepers. Let us not ignore these unsung heroes. Serve tourists, and tourists, we sell to them sleep, food, and beverage. When they come to our hotels and they found the surrounding is not clean, they will be not coming back to our hotels again. It has been a very, very interesting and a very interesting moment for housekeepers. We are really encouraged by the appreciation messages that we have received from our colleagues in the industry. And we feel appreciated, and it is very important for each and every person to know that housekeepers are the same. Maswadi yu moro machuku dugu bang daka matinta na ku chuka endi ote marwari adeka uchel nono ni bandera ma Kenya lich ne jotelo Kenya moloyo tho mar jo Kenya. To Austin Oyu wacho ni aneno news maler ka ni chuny boma ma Nairobi ka to mosna mama na Esther Oyu kod baba na Jojo Oyu ka gin Gemrae nyakach kanyo. Mano ka ne ya Gemrae umusa na jo Gemrae duto. Mano ka ne ya oimore driver di penj na Babu Owino ni ang'o mowacho kuom pach jopiny mar ni ka jakom retire siasa to ber ko kawo kare no. Mano Harrison wuod Rangi. Erokamano udugo bang daka matin to nyiso sani gima koro wayude tie wang Nyakalondo wa ka endi ni Boyd Were ema koro yangi kaka jaloch welo mar ODM manotimore Kasipul. Boyd noyudo ombulu 18,210 ka iluwe gi Newton Ogada manoyudo ombulu 3,037. Daniel Okindo Majiwa oyudo ombulu 621, Adel Ottoman gi ombulu 463 ka George Otieno nigi ombulu 396. Bas wadugo bang daga matin kikidhi mabor ahinya. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia jologore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia mimi yere kendo jelo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kakano. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Gima timre kawuono ni nok en gima ber. Sanju, pile pile ka wantie godi kumoro achiel, adwa ni wachna adier, kata kapo ni adiera no bro bedo malit. Iwinja? Ang'o marach matimo? En ang'o momiyo koro Rajiv nitie gi nyako moro? Ka Nyasaye oyie to biro nenore kendo saa 3 an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok ochap pesa wanere saa 3.